Nyakora mugejuanga ni juma manyien chieng' tarik 29 dwe mar aboro higa mar 2022. Kamoro amora mintiere en geno mara ni yaw juma e yo makare machiegni chenro mar piny ka bende mathoth osetimore. E odira ni kano neno kata mne doho maduong' mapacho ka weche mag siasa duto to biro bedo kwa lero ni par ni duchi makawuono kuonde aboro biro bedo ka timo yiero ma adundo machiegni chenro makama mabende biro bedo ka rumo saa 6 mar odiechieng'. Nyinga Sharon Ongao. Oyaore Nyakora Mugejuang kamoro amora maintiere ageno ni Ruoth Nyasaye oyao ni odiochieng' e yo makare kendo ichako juma manyien e yo maber. Kata kamano machiegni e chenro marwa mar piny. Nyinga Joyce Oduor. Yaore Nyakora Mugejuang neno ka intiere gwenge mage gi Nyasaye bende tayi kendo neno odiochieng' makawuono makoro bende wayudo thuolo mora mora mar kelo ni chenro makama achiel kachiel. Arwaki ni machiegni okinyi makawuono kan saa 12 mar okinyi mondo ibed kodwa nyaka ngorom saa 6 mar odiechieng'. E chenro ni mar piny amaber kanyo kaka wanene bende gi mano mar mbakor muka chako weche manyien saa 5 nyaka saa 6. Arwaki ni machiegni. Nyinga Cleophas Oloch. Cleophas gi Joyce Samuso unne oyaore. Oyaore Nyashano. En geno mara ni Nairobi. Cleophas na ni dibuonja buonja. Na winjo gik mopogore opogore ka oganda koro wacho ni gino osemuocha kata osemuoch arito gi arita en gima winja ahinya weekend kata nitiere gwenge mopogore opogore e gwenge ma Nairobi kaka chakora gwenge ma Kisumu marido seche matin mag chope kata kama nogore Nyasaye ko kama na chiwo yo makare kendo ka na chiwo kajajni ayo kora ahinya nitie counties moko machiegni ahinya gi dod chunya awanya wacho ni kanyo bende wadaranga ne ni gik mage matimore kacha iwacho ni kaunti ma Mombasa gi mano ma Kakamega yiero matimore kawuono gin magi kaunti ma Nairobi ka yiero ma dhi mar MCA mano ko tim tarik 9 bende dhi timore odiochieng' ma kawuono kacha kamano ma Tharaka Nithi ma West Pokot kachiel koda wasi ma West Pokot no bende mana Nakuru Rongai kacha bende dhi timo odiochieng' ma kawuono koro en odiochieng' ma jo Kenya mano pod thuolo mar yiero jog gi mopogore dhi thuolo ma kamano kamor kodi. To Joyce amba chiwo maber Sharon. An ma e buore Nairobi kae kawuono ke wadhi bayo nam lolwe kocha. Kata kamano wabedo godira makare to in abina chiwo maber. Weche mathoth aneno kosetimore odira ni odiochieng' ma kawuono Nyakora Mugejuang ng'eno moko mana TV ne mar Ramogi mar ng'iyo ni to odiochieng' ma kawuono joru piny dwa kelo ne giango. Koko kamano ng'ur mang'eny osechwal petitions mano jok maduoko ng'ur mabende nodonjne gi godo waseneno affidavits mopogore opogore pogruok gwonyruok ni kanya IBC bende neno ka commissioners mag gi adek wacho ma ang'wen ka bende wacho ma mago duto te Nyakora Mugejuang biro bedo kwa koloni odiochieng' ma kawuono ka bende biro bedo gi okinde gi jonon siasa. Weche mathoth osebedo ka timore e pau siasa nyaka ne jo Kenya luto mbulu tarik 9 dwe mar aboro higani. Waneno ka jogo mantiere kod ng'ur nochwalo ng'ur makamano e nyim doho maduong' mogik e pacho kae jumani ema doho maduong' mogik dhi chako yalo bura makamano. Ng'eyo ni jo Kenya oketo wang'gi kendo bedo kod horuok kaachiel kod bolruok kalore ni wach mabende biro timore doho maduong' mogik e pacho kae gin weche mabende wabiro kelo ni achiel kachiel e kinde mabiro yudo gimar mondo mi ni in kaka janeno marwa ilu chenro makamano e yo makare ibed kod ng'eyo ni kalore ni doho maduong' mogik biro chiwo ng'eto mane kotudore kod ng'ur mabende yande ochwalnegi e nyim doho maduong' mogik ma pacho ka. Nyakora Mugejuang wuok tich manyien mana wachako kawuono ni wadhi bedo ka warito duoko kata ng'eto mogik no ma Joyce wacho kanyo mar doho maduong' mogik koro ikete mana ka odiochieng' makiny doho no dhi chako bedo kacha wacho ni jong'ad buche 7 mag doho maduong' mogik mano maluongo ni Supreme Court bende koro osebedo kombe oseket kacha mana kaka wanene weche manyien okinyi makawuono kata kamano waiko ni chenro mayielach kochako gi weche manyien madikelo ni nonro mag gazet ma Joyce dikelo bang' mano kod jafwambo marwa Walter Nyambaga ka otieko mano chenro mar kaka wanene donjo wadonjo twak mokwongo twak mokwongo kapok ochope kaka wanene wadhi bedo kanyo gi twak ka warango bende ng'ur kachiel koda kuomruok ma oganda osebedo godo ka gichopo e doho kacha twak makamano ma Sharon Ongao ankelonwa okinyi makawuono. Bang' ma Nyakora Mugejuang biro bedo kwa donjo e chenro mar kaka wanene chakre saa 2 nyaka saa 4 mar odiochieng'. Bang' mano wang donjo bang' kaka wanene koro wadonjo kidini mar mbakoro mbakoromo kanyo Cleophas bende biro bedo ka kelonwa watwak wang'eni mathoth osebedo ka timore Supreme Court kata mno odiochieng' ma kawuono bende biro bedo kwa ng'iyo ne nang'o matimore ka bende wantiere gi jofwambo magwa ma bende biro bedo kogoyo tach e doho maduong' mogik e pacho kae. Bang' mano bende par ni wantiere gi weche manyien
ma bende Joyce Oduor biro bedo ka keloni odiochieng' ma kawuono. Ibed gi ng'iyo ni nang'o matimore e aduora mari. Mana kaka pile mido tudri kodwa namba mar ote machok 236000. Mbui mar Facebook kaka pile yudo achiel kachiel mano Ramogi TV. An be tudri koda e mbui maga koriwo Twitter, Instagram, Facebook, TikTok duto te iyuda @Sharon Ong'ao. Nyako Ramogi Jang bende par ni kuonde ma bende ibage yiero e odiochieng' ma kawuono mane county ma Mombasa yiero governor margi kaachiel kod county ma Kakamega yiero governor margi kaachiel kod kuonde chung' od bura mopogore opogore. Weche ma kamago no bende wabiro menyo ni achiel kachiel kaka chenro dhi nyime. Ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Tudri koda Twitter mara @Cleophas Oluoch. Machiegni nikech ma en rope. Mokwongo ed thundo weche okinyi ma kawuono. Kama mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anaweza kusema ati alikuwa anataka kuhongwa, nani alikuwa anataka kuhonga yeye? Na ni pesa ngapi? Na mbona yeye hakusema ati alikuwa anataka kuhongwa? Negligence was on their side. Apani kabera inya to on humanitarian ground. Onego benegite monagi. Oyorenya Ramogi Jang kino machiegni weche manyien okinyi ma kawuono. Kama en chenro mar piny wakeloni weche mopogore opogore mosebedo katimore konde mag piny Kenya. Tanya mago bende manotimore weekend makoro watieko wachako odiochieng' ma kawuono gi weche ma wamiyo pek senaro kanyo wachaka ne kanyo gi sigana moko kama kanyo ni jata chenro mag riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Rafael Tuju owuok oko ka kwero ng'ur manyocha chwal gi commissioner maduol matayo yiero ma pacho kae mano mar IEBC Abdi Gulie. Mano kod jakomgi mano Wafula Chebukati Gulie nowacho ni Tuju kaachiel gi jotelo mamoko notemo sundogi mondo migiland Raila Odinga kaka jaloch laro komno mar ten piny. Wach makoro Tuju okoni en miriambo maduong' ka oseyo commissioner no kuom fuong'o weche ma ok adiera. Lydia Okeo miyo waler mathoth. E twak mare gi jofwambo e boma ma Nairobi, jata chenro mag riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Rafael Tuju okwero weche manolieke gi commissioner mar IEBC Abdi Gulie kod jakom duol no Wafula Chebukati ni Tuju kod Lange ne temo chuno apisas mag IEBC mondo land Raila Odinga kaka jaloch laro kom tend piny Kenya. I like to start by admitting that I was at Bomas of Kenya several times, and the meeting which they say took place at 3 o'clock, I like to correct them a little bit. They are suffering from a bit of selective amnesia. It was at 4 a.m. Tuju wacho ni timbe mag loko form mag 34A ne timore mbui mar IEBC kendo mane wach manogeto chwalo ne apisago e kinde romo margi. Olero ni nokwayo mondo miorom kod jakom mar IEBC Wafula Chebukati malero wachno to kata kamano ne ok obedo mayot. I tried several times to access the chairman. I happen to have known the back door, and I used a little bit of my public relations with the officers at the back, and I managed to get in. So I told his own security people that I also have security, and you'll have to shoot me to stop me from getting in. The issue I'd brought up with him was that I'd received intelligence from one of the IEBC officials who complained that some Form 34A were being brought down and they were being replaced by other Form 34A. And I reported this to the DCI, who dispatched officers to have an interview with this person. I did give an account to Mr. Gulie that there was a worry that the Form 34As were being changed. And he told me that there's nothing he can do. He is not the returning officer. Mr. Chebukati is the returning officer. So I should go and talk to Chebukati. When our team insisted that we want those UV lights to check the authenticity of those
34As which were arriving, all of a sudden, those UV lights ran out of batteries. And in fact, I did ask an official if I could therefore then bring them batteries so that the UV lights could be used. Tuju bendo kwedo mokalo weche maliekore nosingo chiwo mit bilie ne commissioners mag IBC mondo mi oland Raila Odinga kaka jaloch kowacho ni romo mane gin go noriwo jotelo mokapar ka koro dwaro ni Chebukati kod Lange ugo kelela mondo mi owach ne jopiny adiera motenre kod romo mane gin go. He has made claims of what I said when 10 of us were in that room. All the commissioners were in that room, and Mr. Amos Wako was in that room, and another lawyer, I don't know his name, Bondo, whoever he is. So there are 10 of us in that room. For him to claim that I made some offers to him in front of those 10 is a tara diddle. Is a tara diddle. Petty lie. Tuju bwana Wafula Chebukati mondo mikoro ketie lela weche mane giwacho e romo margi mane gibedogo e kar jot ma Tuju kakoro osingo kete lela tipo mag CCTV mondo mi okony e yore mag timo nonro. I want Mr. Chebukati to explain to me and to explain to Kenyans when he came to a secret location to meet with me, and what was that discussion about. At least he's talked about where 10 were. What was the discussion when he came to a secret location to see me in Karen? I want Mr. Gulie, or Professor Gulie, and Mr. Molu to explain what they came to do in my house. What was that discussion about? And the drift of that discussion was more of auctioneers rather than commissioners. Tuju koro singo chwala duoko mare mar bura modonjde go e doho ka koro singo kete lela duoko no bango kinde mage tieko chenro mag duso iye. Gi report mar Lydia Okeyo nyakoro mage jwang wadhi bende thuolo mar ariyo mar yudo sigana machielo wayudo kanyo mapod tiere IBC. Wado ni pogruok medo mana nenore malach e duol mar IBC ka duoko ma ochwal e do e lo duol no ma okikore. Jatatije mar IBC Marjan kokalo e andika mar duoko ma ochwalo e do okoni IBC ne oluore gi dwach chik motelo ne nyaka e kinde yiero maduong' ma tarik 9 dwe mar 8. George Bati nigi mathoth. Ka koro dong' mana seche manok to joyal buche 7 mag doho mamalo mogik bedo e kombe 7 moseketnegi mar chako winjo bura mochwal kotenore gi duoko mar ombuj jatend piny. Jatatije mar duol mochung'ne yiero IBC Marjan bende ochwalo andika mar chung' mar IBC e wi seyo moket kuomgi kotenore gi yiero ma tarik 9 dwe mar 8. E andikano mar duoko mar ng'ur mane ochwal kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kod jalupne Martha Karua moketo IBC kaka jaduok wach mokwongo, jatatije ka IBC Marjan wacho ni kaka IBC ne giluore kod chike kinde ikruok tayo yiero nyaka National Holding